Dokanyo ni gavana mano ma kaunti Masaya James Orengo huo koko kendo seyo jatend piny Kenya William Ruto ni en emosebedo ka okelo dongruok e kata pogruok e duond bura mano mar ODM kendo intere kod chenro mano mar tieko chuth duond bura no. Ka bende wacho ni oganda luo nyaka sani ikre mano mar chuogo jalar kom mano mar jatend piny e kinde ma ibiro bagi yiero mano maduong' ma higa manyien. Ne owacho ni en owuon oikore mano mar donjo kata laro kom maket koda mano ka ochung' kod otiko mar duond bura mano mar ODM. Tell you, you can take that party and those useless leaders, but Raila will wake up in another form, in another shape, and in another time, which is today, so that we save Kenya from the problems Kenya is having today. We are going to do that. It's going to be key, tear gas, manenda pama yuayo. Tear gas, Nidwaro wabedo sumbni majo moko nejani bamba moro emoketi nema diketo amalo kucha omabe udagi anawajo na kako Orengo kama yago chumi mobeti tabenya kabedi kanyo kanyo kaluoro Ruto kobedo kanyo tawajo ni komi ne mola rokodi onge kanyo